ma wabro tiyo gi pesa wa. Inyiewo yien mag tuoche ma wan go gi kaka vaccination ma nyithindo, ayaki, malaria, gik macho wachak kete pesa wasani makata pesa duga to nyaka watim mano. Mar ariyo, kinyiewo gi wach moro mowacho ma stock out no en wach mar plan manyi aseng'e gini ndalo mane ani ministry. Kudwa nyiewo yan to jo ohala bire mang'eny gi mibadhi bende wagol lweny mar mibadhi nikech sami nyiepo mitimo procurement ema wach mibadhi donje e gik ma samoro kelo stock out gi. Mogik bende osiepo wacho ni kik warit ahinya ka wacho ni nyaka tarik 11 wanyalo romo kata mbele ni mano gik mwaserome kata kwa bunge olor. To gima duong' moloyo joma nyaka kuong chake en ministry kaka waneno gi chak. Miyo sirkal nyaka chak ng'iyo ni gini koro dok e lwetwa. Waketi yate gini wach mar mibadhi wa ae. An wacho ni asetie sirkal. Ne mibadhi nyarumo Kenya ka yien gi wanyalo nyiewo. Wach mar stock out ni nyalo onge. Koro kaka jotelo wan en mana sundo sirkal chuno gi kaka budget koro biro ni wadwa koni budget pesa di mokete wach nyiewo yien. Erokamano wach moro kendo maduong' wadwa ng'iyo pinje ma okogo to wachak gi mawa. Erokamano ahinya. Dr. James Nyikalo wacho ni ludhi ema negoni thuol. Chak gima pacho ka. Bilian Ojiwa nowacho ni chako chon lodhi ajuoga. Mano bende kanyo. Kasto Kioma bende nokone sirikal nyaka ket maino mar kedo kod mibadhi. Nyakwara Mogi mane giko matwak maro mar bujo piny tinende ni. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa kuom yudo thuolo mar loso. Ang'e ni thuolo ne chuok to weche gi pod wabiro go e mbaka. Erokamano ahinya Eric Kioma